Tim mar Bondo United FC kaachiel gi Magina Girls maduto wuok e kaunti ma Siaya nobedo joloch tuke adhula mag Tujiamini Cheza Dimba tielo ma Nyanza manobagi alap mar Raila Odinga Stadium, Homa Bay. Tim mar Bondo United nolo tim mar Awendo FC gol 1-0. Gol manager tugo mar Awendo Clinton Ochieng loyore kende dakika mar 32. E finals mag nyiri tim mar Magina Girls ma itayo gi kocha Hamisi Daudi nolo tim mar Masosa Starlets gol 1-0. Gol no manolo e dakika mar 16. Tok tielo ma Nyanza rumo tukegi biro dhi Bomet tarik 15 dwe manyien kama timbe 8 igeno ni biro manyo loch gi mich mopogore opogore. Team, because we came here to win, and exactly that is what we have achieved. And no, we did not participate in the last year's leg. This is our first time. Now, the games were not very easy because we have played 4 matches in a day. And again, we are playing against teams that are technically good. So they were tough games, and actually, it was a very good competition. We had good opponents, and it was a nice tournament.